Radio Ramogi Karchum Jaluo Radio Ramogi Okwana Maria ai kendo chako wacho nango Senate nikoro od bura maduong kabisa moloyo National Assembly tieni mano wacho bose chando ga senators ahinya mar ariyo wacho nango nikoro pesa itere county cha libeda tamalo 35 koae 15 masani matindi kora orwako governors e kanyo be nikech governors osebed ka wacho nango igidwaro pesa kushande koro napani king'enya gini ogo kwano ma jo siasa moko winjo ka sani koro osechango koko niyo gino ne benedi to BBI ango koro idhi goye kabisa idhi goye siasa kabisa manyako ikre ne mano iro kama nanya ngani choko signatures molo mbulu mana yodo e tielo mari mara reo dine onge petition mane odhi go e doho at the year ma 26 October diji inoko dhi year dibe ni ngat man tinge ngane mokwongo wakuga wach ni jo Third Way Alliance Dr. Ukuru Okot Fredo Kango gi waziri Rotary kimago siepe na kanisa wayang na jote dino siepe na mandalo mang'eny kunde mang'eny wabudho kodgi to gima ne gitimo gimariek nikech kane gichoko signatures ne gikawo constituency achiel to gipimo chieng' chiro to Dr. Ukot dhi to bet e chiro kanyo to ene mogather signatures go kende gi joge nok gikawo jomoko gindiko magimiyo pesa ni dhi ubed natie yen kamoro chok signature ne giwuotho Kenya ka e constituencies tete ka gichoko signatures gi edapani mane momiyo ne gi manage choko signatures gi nikech gitimo verifications kende gi kech gin gi register mar IBC koro kiketo ID number mari to ging'iyo to gikoni ID number ni to nyingi to nga to ni Roslyn Obala in kara Roslyn Obala ina ngo ina registered mae gimwatimo to gipimo ni to kiyie godo tigo ese ikendi mane gima duokongo wacho ni emopogre gi mane kod otimo cha nikech kod nondiko ji to keto ji e chichni to keto ji e dho kanisa ni odhi otim nang'o nok gigwedo gi that personal initiative to mar jo Third Way Alliance gi ne giwuok kigen to kendo diriyo ng'ato notemo hack systems mag gi mondo ogol nyinge ji temano gisechoko kamoro kane gisechopo karibu dhano 680 to ng'ato nodhi odonje database gi mo clean up te makendo gichako manyien ema koro gichako nikech to kuongo ne giketo electronic gikoni ni dhie website ne login tiketo koro kane mano osebedo clean ka gitimo ng'owa gichako wuoth kegen to koro mae matunda mar dedication mar gino nikech kama koro gichopene you cannot ignore them to bende mna kaka jo wacho nitiere gik mo select mong'e ni chuoyo chuny jomoko makiketo negi to nyaka ngitimo ng'o nyaka ngipuoi kikaw CDF timio MCA mane mabrotamo nikech pod gidawo yudo World Development Fund county tinti kone gini koro CDF cha wabrote mango wabrokeloni kamaru mosiano kila yoro kabisa kinde executive county assembly lich ga henya tineno kata kanyoro MCAs makericho county kanye nitiere kanisa moro to ne gikone gin punguza mzigo no gidwa timo mango gi support nikech dwa dhi miyo gi CDF gine makoro gi manage to kata mar senate didi ma senators oseyanye ni anod jodongo kamiywe to nikono gi nikoro uno kudhi bedo kama ji yweye une makoro dhi bedie gi teko mar lich mango kata mar National Assembly kora Dr. Okot otiyo mariek ogo kwano mariek gimang ne chache en ni nitiere gik moko moketo mabende king'iyo to ken punguza mzigo mokwongo msara mar wabunge piny ka thin malich king'iyo allocation mar public service gi allocation mar Parliamentary Service Commission hiko hala makoro wantieni 2019 nyaka 2020 na parliament omimna 38.6 billion tutimo tijene
to public servant musara kende omigi cha manalo mana bilion 600. Koro kinyal punguza mzigo ni wacho ni iduoko namba wajumbe piny. Enata malo 2 kata 3 kende. Mar total. Koro mano to king'iyo maber to nitie kaka jo Third Way Alliance gi bende dwate mang'owa walo kodwa. Musara mang'eny. Wage bill magi wacho ni wage bill ni nitiere sirikal. Awinjo ka ng'ato wacho ni kapok rozuno donjo. Nitie kama gitemo ni mondo giwacho ni osach ker kikal nus million mare jumbe nyaka bed mana 300 ka ng'eny. Yes, ting'e ni kiloko katiba ok inyal keto osach ji katiba. Nikech katiba ni en gima botero wa higni mang'eny. Kana penje mowacho ni bro tiyo gi SRC mondo be gi formula maber kaka dang but okete kanya mateni gino dhi bedo katiba. Ang'o momiyo ko wacho ni SRC to empower SRC mondo osara ma SRC joketo SRC okete monego be ni iluwo nikech sani to jogo kluwe. Koro nitie gik moko moketo kanyo ma kamoro nyalo dhi chande mbele kucha chande. Erokamano ahinya. Na penjo moro kata no ka openjo no kudwa wache. Be nitie ng'ama no bede ng'ani nikech Third Way Alliance financial muscle margi okapar ka en igeni emomiyo na wakunga chiwo roma wacho ni jogi osiepega. Okay. Jogi osiepega. Kora no wegi. Tana panian ka it is good ni Jay Bonyotero koro declare kama nong'e jogi matut molo. But ing'eni weche machal kama weche mag siasa. Yes. To knyal ng'e malong'o nikech ing'eni kata mana dhi bet e chiro pile e Kenya kate constituency te okinyal dhi ni bet e chiro kama nyaka chieme nyaka yud mafuta midhi go kuro idh ndege moro yud kama ninde to kuro kot akiani ben go mo machal kamano baby koro nitiere weche ma yani ketikia ineno koro dabe nitiere mo moro manoketo tenge diere moko to weche mag siasa to gajore ga moko nyalo ng'eyo mak mana ni kama koro wachope ni to chike mwaluwo to tineni ose fulfill gima chikne wacho ni nyako tim ose timo koro kata ntie ng'ate ng'e to imbe manyama ng'ate ng'e Nambe kamedo kamanta paroli ngeni Kenya ka gimoro amora ma ng'ato timo ipenjo gania to ng'at mane maluete ntiere to kikuchu tinyalo paro ka okot no chako janini ji no wacho ni onge kumodhi ma jo wacho ni otima ji bro mna romo kode kuchu nikech kane ji ng'iyo kaka notimre yiero ma koro ji no wacho ni weya mondo donji en bo jona jok mabiro be madwa loko katiba but ka koro nodhi moyudo signatures ma IBC opuodho mobedo ng'amo kuongo ma history kendo koro bugo ji koro kaka makara dun buche moko madongo jagoro margi moro wacho ni nowacho e TV moro ni ng'ani kodo signatures molo kaka wayudo ade desire koro kwane kotimo koro mane kama koro penjo ni koro bi koro wacho ni jo media no miskuta ni to ng'amani to to mane kaka wan ga Kenya ka kichako gimoro to ji right off kisongo mbele majone no kisongo to koro kata joko moko mancho kudwar gino be bro donjo mana gitoke kanyo mondo giwache ni wane manche lwet wane kanyo koro kama kaka jono wacho sani tek mondo wang'e ni to ng'ama dibede ni ne dhire samoro be nyaido ni oken kata sirikal nyaido kata nok je siasa gi okot be en ga ja NGO nyaido kata ni jo oko go be mano biro to dhire gitoke kuchocho ni koro ne kakikelo ne ji katiba ni taparo ni kata kineno gik oyiero modwani mondo jopiny oloki no ka they are very progressive apart from mawacho mag wajumbe salary kata mar ker aneno ni igni 7 no ibet gi kere office aneno kama no ng'eny ahinya kata uchielo moro kech no wacho ni mano koro en gimiluongo ni compromise nitiere ni koro kodwa ni ker manitie ni kendo chak do kelo gatulo tana pani gimoro kendo ma aneno ka ma pani dhi timore mbele ka kawinjo kaka josiasa loso tineni nitie jomochako wacho ni wan koro mar
au kot ne mwadwaro mar BBI cha okwadichgo Chapod mabore to king'iyo maber ahinya joma ng'eny gi temo wacho ni BBI to ok gidwa. An aseng'iyo maber taneno ka ng'eny gi sani koro chal na maka gima gin joma osebedo ka ongo lwedo Jalup Ker. Matin ni wach mar aukot ni dhi chopo kama koro jomoko wacho pogruok madhi bete ni joma support gir aukot ni to gi joma support BBI. Mane gima neno ka dhi timre kae. To nyalo bedo kendo weapon kata mana inyalo luong ni tool ma joma support Jalup Ker nyalo tiyogo mondo gitem ka ginyalo deal gi pogruok ma gisebedo go e paro e Jubilee kucha chande. Nikech na winjo kaka giloso ginyalo yiengre yenge gini kata be ni ok gidware mondo gigojo kaka. Tinge kendo gima king'iyo proposals mag Aukot. Owacho no dwa golo deputy governor. Deputy president to dak golie. Neno. Kokwadich gi deputy. Nikech koro mae makendo koro weche siasa donje nikech obende kako go kwande. Ong'iyo ni okay kigolo deputy governor to county ka county bro support. To ke biri tuomo kar wach deputy president. To nitiere kaka mbachni moro bro bede nikech ka koro wadhi e mbulu. To kono ani president na chiel. To joko sekoni ng'ani e president. To koro wan to kaka joka ng'ano wabedo kanya. Inano. Model neni temo copy a lot from Rwanda. Gima Rwanda timo. Nikech kigio Rwanda nitiere president to president ni appoint prime minister. Gionge gi position mar vice president. Then Rwanda bende nitiere senate. To senate they are powerful. Koro nitiere a little bit of things mokao Rwanda to keto kae but gimomiyo ok ginyal bedo ka ahinya. En ne Rwanda ni mna gi kabila ariyo wan ka wan gi 40 gi wiye. To 40 gi wiye gi ng'ato dwani kang bedi yiero sirikal to bende watema ng'o wabende wadonje. County tingeni ena na county kamano. Kako Siaya to Siaya wan gi constituency auchiel. Koro constituency auchiel ge maji poge lemogi. Rwanda tingeni yot. Ariyo kende kukawo mato jogi kawma, kukawo mato jogi kawma. Marwani yang note kemo mineno ka owacho ni deputy governor ongega gi tich. To deputy president tije nango. Donge bedo delegated gi president. Kendo wacho ni in the absence of the president. To mano bende ma deputy governor karibetie. Wach moro bende chendo kae ne mana penje kano biro kae ni en ja Kenya mane wabro yiene constituency makoro nyo propose ndalo mane wantiere gi commission mar Andrew Ligali. Chak nywand kendo mondo los constituency achiel. Ingeni kanyo to aparo ni gima ji poko ong'e maber nikech king'iyo kaka gino ondike owacho ni county bedo collapsed into a single constituency. Koro wacho ni kaka Siaya. Koro Siaya bro miyo waji ariyo madhi e National Assembly. Dichuo gi dhako. Siaya no bro miyo wanga madhi kanye dhi e Senate. Then koro kawa the 47 constituencies to ayudo ji 94. Then 94 ka idogi medogi special interest group ji auchiel. Masani wan gi ji 12. Koro gima gitimo ni gi abolish nomination ma wantiere godo mar gender balance county assembly gi gender balance senate. Mineno koro wamedoga ji 20. Koro senate dogo bedo gi namba necha to national assembly mare bedo reduced. Koro in total national assembly bedo gi ji 100. To machielo ni bedo gi 47. Koro doneno kawa reduce from the 416 to now 147. Kore mwacho ni that reduction no be bro konyowa in terms of allocation madhi e parliament. Dendo deal gi gender balance. Koro matero dichuo gi mama. Ineno kaka sani affirmative action positions ma wantiere godo mar woman right. Ineno kar gi 47 kadine bed ni wadwaro affirmative action to spread uta ariyo gi. Dine wayudo namba mwatere senate to namba moro watere national assembly to wacho ni koro was spread. Koro ineno the 47 gi watero te national assembly. Then wadhi wa nominate 20 watere senate to bridge that gender balance. Sani king'iyo katiba manche wadhiro ni wadwaro gender balance.
kawa follow katiba no wadhi medo mon 86 e National Assembly. Koro enong'iyo in terms of those numbers mwadwa medo mang'eny. To wacho niya, we will achieve gender balance by making sure ni waido this number in National Assembly gi number ni Senate. Koduoge e counties to make sure ni counties ka okomulo wards. Koro wards odong kaka gin. Emomine no konge maber niya katiba nani changes gi kakele county assembly to the kalo. Nikech jogi ema dwaro kadwa jo parliament county be okomulo. County okomulo. Nikech sewa jokambe mang'eny zimekawacha ni counties ng'enye kina sabone go nwan gi counties kana para. To king'iye okomulo county, owach ni county to beda kanyo. Koro gimwadich go ni constituency ge makoro bondo atima wanywan gi kanyo. Koro mana kaka wayiero ga senator achiel mangima kata Kisumu mangima. Kaka wayiero ga woman rep achiel cha. Koro wachak wayier wajumbe ariyo. Mamoro en dichuo to moro en miyo. Mano doko kwan mariek majani ogorade. Of course wabro ng'iya nena ka poni county assemblies forum bro podho paro. Of course nitie jokanyo magi mamoko osewacho ni gin gima giyiego nikech wo development fund ni. To kata kamano jowinjo moro penja ka endi ni maka juma yawre to channel maro ka endi at Ramogi FM. Is the problem the leadership or the constitution or what? Problem in gimo wacho no te. In the leadership and the constitution and the problem push change katiba. No. Ingenia everywhere there is constitution. Kata in the United States gionge written constitution donge. But ji follow inge maber ni akiwuotho kama ndara kama to mae kama negidhi right. Okibidhi left. To ka ndara waka ibro yudo ko negidhi right to ngato overlap. To nge maber no nego dhi right. Koro mane shida ma wantiere godo mar leadership ni katiba to wantiere godo. To kochopo o interpret to suit my interest. Kawuono kadhi e court kange maber ni katiba ni favor tasome kaka dwaro. Koro magi gik mineno ka koro jineno ni akara wa med loke mondo koro olor nafasi ma ng'ato yudo godo monyalo gadhi to wacho ni ani ka entie lakuna ka onge kaka inyalo koro we wasome kaka waparo ni wanyalo somo. Ora paro ni mane mungu jo Kenya bineno ni akara wadhi gini but court gini no wacho kana miyo katiba. Ni katiba ni is going to be very expensive. Oro sani adieri realization osebiro ni we are over represented nikech adieri in gi wards, in gi MP, in gi governor, in gi senator. MP do biro gi CDF do implement the same projects ma ward ma MCA do atimo, governor do atimo. So why don't my mommy wadwa ni mondo koro waduok jogi mondo National Assembly donga katimo no gik national government senator timatima issues interest mag counties then MCAs koro timunwa gik mwadware ground kai mondo wa reduce duplication ma wantie sana. Yadi vyoje penjo no anto ko penja takoni wan kaka jo Kenya wane mawaricho. Ndalo mang'eny gik ma oketno no puodhi wagoe kukwa okwatim kamano. Wathoro rito jo siasa ni jo siasa wachango. To ka ja siasa mwahero owacho ni ber to ber. Ko wacho ni rach to warach. Nikech katiba mwango sani ni. Ang'e maber ni nitie jo Kenya mang'eny mapoko ka okta nafas mar ng'iye. Mosome mung'e ni to katiba manwagone kura ya 2010 wacho nang'o dwaro nang'o. Giwinje mne ute fwambo kaka wawache, gisome mne gaset kamano, gi kaka jo siasa wache. Tin jo Kenya malich mosekaw katiba no mosomo. To koro yeni kata lokruok bedwa ketegi. Jomoke ka winjo gik miwache gini kara nitie ga katiba. Apa ni en responsibility wa kaka jo Kenya. Ni gimora mora ma affect ngima wa. Nyaka wakawe ma serious. Nyaka wabed twang'iye. Ko kanyalo somo tamany ng'ama disom mondo lokna mondo kang'e makata ka ng'apuodho gimoro tapuodho gimang'eyo. Iwinjo nikech gik mang'eny masani wawacho gi no wachinwa 2010 no siemwa no wachinwa ndi to nwako nang'o babo sesomo no unemo wacho koro nyakwa bedie ni kata ma either mar punguza mzigo kata mar BBI mabiro ni
wakawe nafas mondo wasom mondo kata kabiro mbele ka ni dwa hinyowa kata bero ngimawa twako ni oyo mato wane mana watim mang'owa wane mana wa kik wachak ni koro ni wane no wachnwa wacha nikech ka japiny nyalo bedo ni kawo nafas ne mar somo to ng'eyo then gik mang'eny makoro wadwa deal kode kore kagi dikoro onge. Erokamano ahinya. Ing'eni ya BOJ nitiere wuod luo moro moselal maniluongo ni Professor Koth Ogendo. Kinde moko nowacho gimoro ma dho kisungu wacho ni constitutions without constitutionalism. Tiende ni un gi katiba to ok udwa luwo katiba, pok uloko pachu mondo otimang'o oluwre gi katiba ma un go. Emi neno ka kinde ka kinde kae koa kata jotelo ma wan go chik wacho kama to gin gitimo gimoro ging'e adier ni chik to wacho kama to gidhi timo gima ging'e ni otimang'o opogore gi chik. To mane gima chando wa Kenya ka ni ok wadwa luwo chik, mana kaka ne Roslyn wacho cha iwacho ni ndara onego bed ni riembo ka tiyudo ka ng'ato riembo kocha chama koro iyudo ka nitie lanes 7 kama onego bed ni nitie lanes 2. Ok wahero chik kaka jo Kenya. Mane gima osechandowa makata mana chik mawacho ni wadwa loko ni wanyalo loke aloka to kapod ok wayie ni waboluwo chik ma wane mwaketo to podi wabo machio kendo wawacho ni kara wachak waloke kendo. Ibodo ka chik kata mana katiba ma wan go sani ni ng'eny ji wacho ni katiba maber kabisa making'iyo piny mangima en achiel kuom katiba minyalo wach ni rito ratiro mar jopiny kabisa. To jopiny ok dwa luwo gima chik wacho, chik ma gin giwegi ema gipuodho. To mar ariyo gima ne Jay Bonyo wacho chande, ng'enywa ok ong'e ni kata chik ma puodho ni wacho nang'o. Ni wacho ni ka VOJ osesomo to anto kora somo. Ni tomo mweche idhi manyo huduma namba. No. Wang ni nyaka koro wiye. An ka ngiso uni koth biro chwe. Kikupenya no bo chwe sadi. Chakura chaka manyo mabul. Wachino mara ukotne. Dona ka koro huduma namba ikoro ichuno ugo udagi wiye. Sani koro wan gi gimilo ni public participation. Mara ukotne bende wachino. Mara ikoro ukotne en gima yot mokalo. Gima temre ka. Gipacha kaka nene jo. En ni ekuru ukot awinjo kuwacho ni to pesa manotiyo go nogolo kwe. Ng'eni ekuru ukot en achiel kuom jok manochung' manomiyo yiero manonuo higa 2017 obedo yiero. Nikech ne nitie second candidate. Dino onge yiero no dinoko kwan. Ipani notimo mano nono nikech ng'eyo to nong'e no kodhi bet ker. Ipani notimo mano nono. Koro uru penjo kuma pesa ekuru ukot ae. Mane ekuru ukot ae. To mar ariyo Jalup Ker William Ruto ng'ama riek mokalo. Dong Raila wacho ni katiba nyaka waloki. To Uhuru be nyocha odhi wacho ni nyaka wang'i kaka wakiketo katiba ma ok ni ng'ama oyombe madhi gi gik moko te. Waloki Uhuru. Koro sani joge William Ruto dwa support ekuru okot te. Maka Raila giri opingo ti wacho ni to karo dwaro nang'o. Sama wacho ni dwaro katiba to dwano loke to sama ng'ama chielo wacho to wacho ni rach. Ogo kwano oyudo kama othogo. Oyudo lumolot. To kuru okot beriek mokalo. Nikech ong'eyo mana kaka ne jogi Jay Bonyo osewacho kachiel. Kine mana gindiko katiba. Gikamoriek gomoloyo en kamo mako MCAs mafwanda. Ni koro CDF ni kori kelo nugo un makoro ing'eni mae gima MCAs osegombo kuom thuolo malach. Madhi bedo matek ahinya mondo gitamre kalo gini. To kobuogi kama tabu nitie ni to level margi mar understanding chalo nade madimegi sirgi nikech ing'eni kae kama koro idhi luongi gi gima jowacho idhi luongi ting'iso gini kaka chama wano kwa siro gini. Mang'amo ido ko siro gini assembly ka to mano ng'ama go chama kikikuduya kanye kama ekuru okot dhi betie gi tabu. But gimo maka ahinya en wach education to gi wach security guards. Gimoro ne jo wacho ka the late Okoth Ogendo, constitution and constitutionalism. Bedo gi chik ok tek. After all, katiba en just paper. Kaki wacho. Luwo chik no is the issue. Jay Bonyo injo kawacho ni onge kaka inyalo mi ng'ato osara 8,000 timiye bunde. Apenji
ji adi e Kenya ka, ji adi, ano poka wacho ni josiasa machamo siling 1,800, poka wacho nying josiasa mora mora to pod kwalo pesa CDF, ji adi. So I mean, for me, and more of pach ngato than gima pesa msara mangato chamo. Yes. And a culture mawajo Kenya nyaka koro walogi. Roslyn, mine adi mandiko maid momiyo siling 3,000 to loro bedroom to wene maid nyathi mondo rito. Koro kind giki mane bedroom kamigo kiful nyathi ere gima nengo ne tek. Chiemo ji chame od kanyo. Ere gima nengo ne tek. Tema pod ja Kenya biro loro ne gike necklace kiamo e bedroom ni maid ni pimo lepa ka to nyathi ni minyuolo tiwene mondo riti. So it's more or less the same thing. Some more of issue. Kata wami jogi bunde, kata wami gi bunde, nyaka koro wayao pachwa kaka jo Kenya mondo wang'eni to what do we really want, and then gima chakore kodi to gi an. Wangare Maathai nogo mbaka odit mane bungu wang kae to dit en lema moko chungie bathe to dit to chako sombo pi matin to liech ma dhoge duong' manya ting'o pi mang'eny penje ni titimango to ng'ise ni atimo gimonega atim dawa te watim gimonego watim majni dawa simo. So that is where it starts. Exactly. On the issue of education, gima timre Kenya ka gipacha kaka nene, so long as nanyalo yute, and my momiyo jilaro ga dhie bunge, my momiyo jilaro state appointments mondi bed kama prime maki itimo planning to intie, so long as nanyalo yute nyaka time. So long as ni project ni kwa kilo project mar laptop wanya yude ang'o, wanya yude million 200 bas nyaka koro time, nyaka koro bed directive. So itime udagi wiye mane gima timre te gima timre kata gi CBC makikwa wuondre kata huduma namba nangiso uni ne onge budget to watiyo gi siling billion 6 Pesa no yudore. Ne giwacho ni chon kane ng'ato jomibadhi machon ne ng'iyo ga to project mane matimore sani to gino nitie ndara ang'o manyalo yude. Sani tinde ng'ato wacho ni wadwa 5 billion watim nang'o en koro manyo project sai to cha. So mane gima timore kata mana gi education nikech katiba wacho maber fuon mawuoye weche mag ratiro ni basic education en ratiro mar nyathi ka nyathi e Kenya ka. Kaeto king'iyo the Basic Education Act ma higa 2012 wuoye wi basic education en ang'o, en somo chakre early childhood nyaka form 4. Koro jogi odhi ong'eyo wacho ni dong katiba ema dwaro nyaka koro time atima. Ting'eni wach NEMIS ok donje, gimomiyo wach NEMIS ok donje, dong sirikal pogo textbooks e schools gitiyo gi namba mane, ang'o ma mono gitiyo gi namba no e tero pesa e school. Then gilande e gazet ni nyathi ka nyathi 22,000 kaeto 22,000 openje puonj moro amora biro ng'isi siling 6,000 ing'ado e wiye mar health, kaeto nitie siling 6,000 ming'ado mar textbooks. So pesa machopo e school hie en chiegni siling 9,000. 9,000 ni 2,500 en mar activity. School dongi 1,500, 2,000 itero ka education. So basically sirikal golo siling 7,000 ne som nyathi higa ka higa e Kenya ka. An gima wacho mana kaka sirikal ondiko police mondo chiw arita, to Jay Bonyo gi jo Ageyo pod gero fence maket watchman nikech ogiyie gima sirikal timo. Janyuol ka janyuol nyaka ng'i kaka nyathine somo. Mane gima biro konyowa. We must go back to era mane waromo kaka jonyuol to wago arambe to wagero classrooms kar tekrewa kata ka wajuogore e gweng' mondo nyithiwa osom. Nono to nyithi jok makaso ji 100% transition ma kaka nene be nyithindgi somo e skundego. So gima timore ka waketo ni sirikal okelo somo nono, tiende ni nyithindwa biro medo bedo wasumbu ne nyithi jogi. Ke nyathine somo loka to ka duogo Kenya ka to yudo lemo maduong' mar tich, nyathina manosomo e tie yien ringo bang'e tok mtoke wateri to miyo 50 bob and life continues. So I mean sa osechopo manyaka wayaw pachwa kaka jonyuol. To wach mogik kech ang'eni aun gi weche mang'eny. Ing'eni jo Taita Taveta kaliech chando ting'isogi ni kik ichandu kian ga sere kia gang'o, pidh apilo matindo. Apilo matindo oromo tieko liech. Japiny nyaka ng'e value mare mondo wanyag telo marach. We must bring back constitutionalism in our constitution. An mane gima wacho teko ni e lwetwa.
Doga tieko. Uluor Charles Ria. Wach mari mugenda ka chiel kende ng'ato ka ng'ato mondo tiek wach niendi. Kesa no ka soma wang'wa ka. Aneno ka sama gobero kamana amacheni jopiny onego wuok sani. Chon niwacho niya ni ka ne nitiere gimobiro e gweng' to niluongo jopuonj gi chief gi village elder to nyiso ji niya mae kaka gik moko en. Ndalogo jopuonj noluor kabisa. Sani ang'o momiyo tinde warito ni jasiasa monego wachnwa gima timore. To samoro jasiasa ni be isomo moingo. To ni jasiasa ni emidwa rito mondo nyisi niya ni kama e kaka itim kama e kaka itim. Wadoge ndalo mane wabet piny wawuegi to wabet wang'iyo ni tang'o ma wadwaro. Ang'o ma wadwaro karwa. An mane gima danyis jowa ni mondo wago kura kwang'iyo ni en marwa ok gima jasiasa wacho. Erokamano. Jei Bonyo. Erokamano. Joma nyoni dala weekend owachona ni dhano muodo luma. Erokamano. Manyiso ni dhano keyo. Yes. To kawa keyo kik wacham watieki. To kik waus te. Wapar ndalo mabiro mbele. Piny ok ochiek maber to ka wachame te kata watere chiro te. To kech pod bro yudowa. Erokamano. Koro wakanie matin. Wanen mariek. Erokamano. An mara dwa chalo gi mar Roslyn Chande. Nitiere gik mang'eny matimore Kenya ka sani, josiasa wuoyo, weche ng'eny makata mana chenro ma wan go ni be waloso. Tana dwa ni mondo jopiny ochik itgi to giwinj gik moko gin giwegi. Maka ochopo sama koro kata obed ni en referendum ni kata obed ang'o. Obed ni wuon emisomo gino kati yudo nyakwari moro ma winjo gigi osomo ni maler mi winjo. Makoro pachi midhi golo sama koro kata ombolo wuok no obed gima ini wuon kigoye ting'e ni gini agoye nikech kama odhi konya kama kata gini okadware nikech onyalo hinya yo ma kama kikobeda beda ni koro ni VOJ osesomo an koro aonge gima somo kendo nyaka wanon ni to gima wasomo ni gima watimo ka wadhi go kura en gima dhi konyowa koso ok dhi konyowa to wan wawuon ema wasome kata wawinje kendo wang'e gima watimo. Erokamano. Radio Ramogi Kar Chuny Jaluo.